Otieno. Kawachako eni Apisa mag obila onego ma ok tin ne jonjore 20 mag shabaab e rakruok mar bunde gweng mar Elwak e kaonti ma Mandera. Rakruok mabende ne oweyo moko kuom Apisa mag obila ka owito ngimagi. Koyango wachno e kinde nyasi mar yawo sub kaonti malo Kichogio e kaonti ma Turkana, jatend migawo mar arita Kithure Kindiki osingo ni piny owacho chiwore mar tieko timbe maundu kod njore e pacho ka. George Bati miyowa ler. Chiel bang' jatend migawo mar arita Kithure Kindiki lando ni chenro mar yawo tong' mar Kenya kod Somalia ochor nyime nyaka tiek kweth mar al-Shabaab masani okonore kod monj nyandwat ma pacho ka. Kwa sasa, kwa sababu katika mwezi moja ama miwili ambayo imepita, tumeona hao wakora wameanza kutatiza amani. Tumesimamisha huo utaratibu kwa muda kidogo. Kwanza kabisa tushughulikie hao magaidi, tuwafurushe, alafu tutafungua mipaka yetu. Kithure Kindiki golo siem mager ni kweth mar njore bang' rakruok e kind obila kod jonjore mag al-Shabaab e gweng ma Elwak e kaonti ma Mandera. Rakruok ma obila ne onege jokanyo ma ok tin ne 20 mag al-Shabaab. Kamoko kuom obila bende owito ngimagi e rakruogno Otieno ma piny orugo Tich Ang'wen. Umeona hata maafisa wetu wa usalama wameuawa na wao majambazi. Kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Mimi nimetoka Mandera na Garissa jana na siku na juzi. Nimetoka huko jana. Usiku huu nimepoteza ofisa kadhaa pale, wamepotea pale Elwak mahali nilikuwa nimekanyanga. Narudi huko. Rakruok e kind obila kod kweth mar al-Shabaab Otieno ma Tich Adek biro e kinde ma kweth mar al-Shabaab osebedo katimo monj mag miruti michike bwolo nyandwat ma ugwe mar piny Kenya, monj ma ithoro getgo Apisa mag arita. Ka Kindiki osingo kokalake ni kaka jatend migawo mar arita odwa neno ni ogo al-Shabaab motieki e pacho ka kendo biro lawogi ma ogogi nyaka e pinje mamoko ma gintie. Tutapambana na hii al-Shabaab na hii wezi wa mifugo mpaka tuwatoe Kenya, na sio Kenya pekee, tutawatoa duniani. We cannot have mercy on people who are killing our security officers, killing innocent people. Mimi naomba tu maombi na subira kidogo, ndanyorosha hawa watu. Koloso e kinde yawa yanga sub kaunti manyien malo Kichogio e kaunti ma Turkana. Kindiki osingo medo jiwo arita e apaya mawuok Lodwar kadhi Kitale ma jokuo jamni osebedo katime monj kendo neno ni karito le mag bungu ma Turkana South ok obedo kar pondo mar jokuo jamni. Mtu yoyote ambaye ako ndani pale tutampatia siku kidogo atoke, ajisalimishe, aseme yeye ni nani, na baada ya hiyo masaa kuisha, serikali ya Kenya tunaingia pale ndani na tutafurusha everybody who is inside that Turkana South Reserve. Kila mtu atatoka pale. Kata obedo ni lipode mag monj kod rochruok arita osebedo kawuok e gwenge mopogore opogore, piny owacho medo singo ni gibiro tiyo kod yore duto mag thiro maundu kod njore konde duto ma pacho ka kendo neno ni jo Kenya obedo garita makare. George Bati, Ramogi TV. Erokamano Bati, kawadhi nyime ni Joriem Nyamburu.